Chenro mar duol kidieny mar ariyo wachako go mbaka sani gi wendo modhial mosedonjo studio ka endi Professor Tom Ojienda main senator ma Kisumu. Erokamano nyoka mwasiche gi prof. Erokamano Trevor. Ker osebedo area ma Nyanza chakre Friday nyaka sani. Nitie joma wacho ni limbe ni en mana mar siasa nikech yiero mabiro higa mar 2027. Ber mane ma limbe ni okelo ne jokaluo? Trevor, erokamano. Amoso jowinjo mantiere Migori, Kisumu, Homa Bay, Siaya, galwora mag Kenya, kata Nairobi. Ang'eni nitie joma winjo kono opogore. Daher wacho ni limbe mar ker Nyanza ok en limbe mar siasa kende. Siasa to osebet nikech sani siasa neno ka otwere matek. Joma pingo sirikal omako siasa matek. Koro ker be samodhi limbe Nyanza owacho weche matek koluwore gi weche mag siasa. Koro inya wacho mano. Lakini ka chutho kiwacho adieri, nitiere projects mang'eny kata gik mang'eny ma ker launch ka entiere. Anya chako wacho just for record ni ker ne oloso projects mang'eny. Projects mano launch ne en kachako gi lemo mwatimo State Lodge tich beach tarik 20 ne wan State Lodge Kisumu mane wachamo lunch gi jo Muslims. Ma ne gima duong' ahinya nikech onge ker mosebet nodhi Nyanza kata obiro Kisumu romo gi jo Waislam ma Kisumu. So mano was a special occasion. Mano ne gima lich kabisa nikech Waislam romo natimo gi Waislam ne ker osingo gik mang'eny. Ne osingo nomiyo jo Waislam ma Kisumu $20 million mar gero go mosque. Mar ariyo, ker nonyisowa go piyo wandaye ni waloso rambe wang'ene jo Islam bas ma bro timo. Mar adek, ker nowacho ni nikech ng'eni weche mag din jo Waislam ma Kisumu giromo kar 5,000, 3,000 to 5,000. Gin jogo kura mongirore. Gigo kura kanyakla kaka oganda. To mano kura ma important ma ker be mane siasa minyalo wacho ni en siasa be manyiso ni kata jo Kristo kata Christians be nyabet gi Waislam machiem kodgi ma wach weche mag siasa gi weche mag dongruok ma Kisumu. To Waislam be jo matimo biashara mogik, gin jo ala mogik madongo mogik Kisumu. Kendo ne Waislam no kwani mondo kata fode omigaro Lumumba gi kuonde moko be oketgi moko. Koro gibro bede program mar allocation mar affordable housing ma Kisumu. Ma kech kidhi estates ma Kisumu kaka Nubian gi estate Kaloleni Shauri Moyo wan gi Waislam mang'eny. Kidhi Kisumu West nitie mosque moro ma ichaka wiro dwe mokalo cha ma bende gi Waislam mang'eny. Omiyo visit mar ker no ne en gima duong' ne jo Islam. Mano mokwongo noriwo jotelo nobiro te kama ne wan e romo State House nero. Ne wan gi ministers, ne wan gi MP ma Kisumu Central, ne wan gi MPs moko, ne wan gi party leader, ne wan gi party chair. Mar ariyo, the next day mane tarik 21 ne kero launch Naivasha Kisumu SGR phase 2 manen a project mabro kao billions mang'eny kowuok kandaro wuok rail kata reru wuok Kisumu kochomo Malava. Mano gima iluongo ni milestone bro miyo goods kata gigo ala bro wuok Nairobi straight nyaka Kisumu. Wuoth bro bedo mayot kwa Nairobi nyaka Kisumu. Kod kiwuok gi SGR
bro bet nyawuok SGR Kisumu dhi nyaka Mombasa. Joma se wacho ni gowi mar gach reru no kwa be nyalo chulo nikech ok ji ok oromo, joma jowuoth ok dhi romo, kata misigo midhi ting' ka kadho kadhi Kaluo kadhi nyaka Malaba ok dhi romo. Jo economy wacho ni en project ma ok viable gi dho ngere. Trevor, project mar railway en project ma viable nikech trailers reru no bro golo gik iluongo ni goods, gik moko te mitero mawuok Nairobi kochomo Kisumo gi ndara. Bro trailer mang'eny ma geng'o ndara mawuok ka kidhi Salga trailer opong'o ok inyal kata mana riembo. Trailer ketho ndara, geng'o ndara. Bro konyo joma tiyo gi ndara, bro konyo joma tiyo gi reru. Bro reduce cost kata keto transport ma gik moko mayot. Koro road to nowhere no, to mago gik mane wacho chon. Magi goods, kiyudo gik mitero sani gi gedo kaka simiti, chumbe, kowuok Nairobi kata kowuok Mombasa nyaka Kisumo, cost bro bedo half, bro bedo nus mar post mitiyo go sani kitero gigeko. Bech wuoth dhi dok chien koso yore mag wuoth ema dhi bedo mang'eny. Bech koro nitie ndara, nitie reru, nitie ndege. Bech wuoth dhi dok chien. Nikech reru, for instance, wami example, reru kwa Nairobi nyaka Mombasa sanieri, SGR, ichulo siling 1,500. Kitiyo gi ndege, ichulo 8,000. Ndege midichulo 8,000 kidhi Kisumo kia Nairobi, kiwuok Reru ibo chulo 1,200. Obro konyo. Kendo time en 3 hours kata 4 hours. Sani ki travel to hours mana 6. Ma ibo kao 3 hours. Ibo cut seche mag wuotho by half. Wadhi mbele kendo, just to nyisi ni gimon. Ne wadhi Yala chako affordable housing project. Abro kao nyithinda 10,000. Yala ma jiwodake jalu 10,000. Baso odhi president ochomo Asat Seme ma ne wadhi Seme beach kanyo ti project moro ma en bro cost sirikal $150 150 million ma en gimi bro gergo fish storage kama ka ji oywa rech ochopo ka Asat beach kanyo to koro wan gi kama inyakane rech, wan gi kama ituoyo omena, wan kama ji ng'iewe rech, kendo ndara mo Asat kochomo koro ochomo Kombeo no bidhi losi. Ok ne kama project maber mabro konyo joseme. Kanyo bende wantie gi MP ma Seme, Dr. Nyikal ne ni kanyo, Jojo Kongo be eno kanyo ne apando dwa chung MP ma Seme kanyo dwa laro gi Dr. Nyikal. Kakadiri be eno kanyo kanyo be apando gi dwa larore ji mang'eny kanyo robo eno ng'abo yombo. To gima duong' en ni Asat Beach kanyo ne en kama ji ng'eny, en kama ji nitiere, en kama sani wane gi Ajudo, en MCA, chone wan gi Sali, MCA bina eno kanyo ka gichung' kanyo, gichia president. En mana ni, leaders kara jotelo ma Kisumu te ne support re-election mar President Ruto. To re-election ma leader support ni en nikech projects ma ji timo giki. Ok en ni era manon, en era mobet ni gimsingi mar tich ma president timo. Wawuok kanyo, wachomo Ololela Road ka Dwasi ka Rosa Buyu. Mano project ma owuok Holo nyaka Lela. Ndara midhi go tamak, idhi go Lam 12 kilometers. Cost $924 million total cost ma project nero. No launch Darano. Darano bro yawi Kisumu West. Bro yawi wala oendni manti Kisumu West gi yo kata wuoth maber, ease of communication in Kisumu West. Ndara mabe ose land ni ose bedo promise kata ose singi igni mang'eny. Wang ni koro dhi rumo. No bedo promise onego lose mandalo lago cha. Man po lago MP kapok buyo yombo olago. To kero duogo losi mana saniri.
Bang'e mano anya wacho ni president ka nodhi Sikri mano koro Jumapil kolemo Sikri to odhi Adiedo Karabok Road otimo inspection kendo mano launch ma important bas odhi commission Rusinga Island Ring Road mano chak chon Rusinga Island Ring Road ng'e Lake Victoria Ring Road kolos te kata obed nobro cost billion mang'eny moro ma billion 10 lakini en ring road ma koluoro Lake Victoria to ohala mar rech wuoth mar round Lake Victoria bro bedo mayot obro yawo towns Kindu gini Homa Bay gini kochomo Kisumu bro bedo hubs maber mar oendi maber bro miyo kata mana communication ferry service mawuok e Victoria kochomo Rusinga ochomo Homa Bay ochomo Kindu ochomo Kisumu bro bedo mayot koro communication kata wuoth e lake bro miyo biashara mitimo kata kadhi Kenya kudo kochomo Uganda bro bedo mayot omiyo kana ceremony mar mane yago SGR President Museveni nitiere Kisumu ne wan kod ceremony kendo norwako Kisumu manyisi ni miloso Lake Victoria en gima bro kelo ohala mar the entire region mar Kenya, Uganda, Tanzania, Sudan gini EAC bro miyo East African Community bedo motegno maber e weche mag ohala. To un kaka jotelo ang'o miyo seche mane jatelo ni kuro dak wuoye wach mar oula machando jowa ni moloyo to in in senator ma Kisumu Nyando kacha noneno ko ulo ywero ji odonjo nyaka e ot area ma ahero kanyo Nyadina mane Nyakach Nyakwere ji odak e udi ma Kojolo dak wuoye wach mar Koruso in dam ni emo wach ni ene ma kolose to wach mar oula madonjo Nyando madhi thago ji nyaka Nyakach dhi rumo dichiel kit Dykes njo ket kanyo to Dykes pio se muom when you see Trevor igeni wach mar Koruso Indam my project ma nengo na tek ema bro konyo wa kende nikech sani eri lo mang'eny osedhi modino Lake Victoria koro unless ni ugolo watimo desilting iso ni golo lo chuodho mang'eny osedhi Lake Victoria koro Lake Victoria odinore koro pi wuok oko e pi manego jo Kabonyo e pi manego manye koro Nyando chabe ka pi koth ochwe Nandi Hills Nyando momwomore naneno ka ioro pi kanyero nyoro manyando muom gotieno ma notice ochiw ni koro ok nyal lukanywero solution kata gine mogik solution mogik gimonya tim mabro loss of problem ni en mana Koruso Indam mondo okan pigno malo mondo ok nika koth chwe mang'eny koro pi biro to muomo ji mano kende ko boloso bas be onego beni naneno ka Kisumu East kamoro aoche matindo madonjo go bonego yaw wang'gi mondo pi odonji ka pi obiro koro donjo straight to the lake ok bar ka pi osebiro koro baro undni ing'eni aora mayuda laucha iluongo ni gine Miriu ne oyaw wang'e to yaw ko the Homa Bay side koro kendo ka pi obiro to pi duogo Nyakach side koro pi ochomo Sango nego jo Sango ayeno kama Milka boywak na Wasare mano waya man Wasare kacha ka oloso mana yie mowuothogo e dalane nikech pi odonje dala mang'eny momwomo daik mane waloso dala ka loso daik Wasare magengo pi maber to mato ng'eny momwomo daik no makoro mumie ma ji mako e dala to mumi no be kata kimako naneno kosiepa moliewo mako mumi mang'eny to kaminya tede onge nikech onge kaminya kete kata mana tiko onge michinye koro en gima tek ma nyaka walose ma en mana wach mar damni Kenya kolose manja president obiro mano was one of the projects man we discussed with president kendo wachin Koruso Indam nyaka chake maili chake chak lose no se chak ntiere no se chak land acquisition no se kaw land ntiere land compensation ma dhi mbele
So en mana ni koro kase framework ne okase en ma framework kaduong ni winjruok mar kaka pesa iketo kaka ilose nikech ok nyal lose gi budget ma anyu mano bokawo higni 20 nyaka many pesa gi concession moro ga Chinese bank or some other international partner ekinya lose and very expensive and gima duong ma bro bedo gi schools nyaka los huge framework bo generate electricity iloso skunde kanyo obedo gi sports e kanyo obedo gi institutions e kanyo ero gi research gi gik mang'eny mabro gi irrigation bin ko ndalo ma piny otuo koro dam ma koro kenitimo irrigation downstream koro mien gi supply of water be bo bedo kendo supply water Lake region and other regions in Nandi. Don kaka koro jotelo moyier sani ere kaka udhi konyo jowa nikech iwacho ni Mama Milka no ywakni to koth to pod medo chwe kendo nowacho ni dwe mar 4 ema koth dhi chwe mang'eny mogik. Trevor mokwongo daer kwayo county governments adek Kisumu County, Homa Bay, Migori be nigi flood problem mondo sani e samo nego gi activate emergency fund. Nitie fund moro ma konyoga jopiny ndalo ma ntiere pi kama. On my part, of course, want to attempt obro golo onget, obro golo suna, gine mag suna, net mag suna, obro konyo ji gi chiemo mantino tindo, jomu bed affect families geko. Pod watimo count wa at least asiku Kisumu County, wapango framework mondo wakony ji magina mancha mapio inyo. Mago pipeline ma from kochakore next week ticha bicho obro bedo kwa wanoko wa miji. Nochakre ticha bicho dhi chakore so jowa. Yes, ochakore. Okay. Koro waduoge wach mar limbe mar jatend piny Kenya ni momiyo joma sayo ni gini en mana mar siasa. Gin yudo gini mobaro kose en siasa moriwore gi dongruok. Nikech kamoro amora ma kiro dhi e siasa pod duogo ka wuok e kanyo. Tema ne pura dhimbe na wacho ni adiedo Karabok Road, then Ring Road, then no nego beno biro mambo leo Kipsitat kendo ne jo biro mang'eny round about monego launch that project. Ano ka jomoko bokelo jo siasa moko kelo ji mang'eny kelo bas mang'eny wuok Kisumu and everywhere else biro kanyo to koth no ketho project no koth no ochwe ma ok launch that project mar Mamboleo Chemelil Kipsitet Road and project ma Sanoket 924 million and about 3 billion is a 5.1 billion shilling project in a long road to Sano Seket 900 million to 900 and almost 2 billion one section A, B and C. B is almost over. Setting maber kabisa. Kowuok king'iyo Kabonyo number 1 to 9 setting most of it. Koro section madhi mbele makoro wuok Miwani kochomo koro kochomo koda buoro Bathara na kakalo Bathara na kachamo chomo Muhoroni. Mano be is going on, but Mano is a bit late to say a bit late Martin. Koro Mano during president's inspection. Ne dhi miyo contractors iketo negi matek matin mondo project ni odhi mbele nikech kuonde moko gisitimo mana drainage to gidhi mbele gi tich wang'eni pesa has been released. Then section 1 mowuok Mamboleo chabe the section move slow down be manyaka losi koro miyo inspection dino konyowa mondo ndara ni orum before end of year mane gimwang'iyo mondo rum otieke ndara no bro yao centers like roundabout Chemelil bro yaore kabisa because kandara no wuok to koro buses bro kalo ka ng'ado Muhoroni kochomo Mamboleo ok gibiluoro ne gichomo Yawasi. Obro konyo kendo gi congestion kata gi jam mang'eny musebet e nderni gieki. To obro yawo the sugar belt nikech ng'eni yoni ema wan jopur niang' wakawogo niang' watero gi factory. To factory chewa ng'eni sani eri are getting back to life nikech sechul jopur kendo ichulo sani kitero niang'i e factory after 2 or 3 weeks tichuli
Okay. So magi projects nikech ng'eni kolos ndalani bentiere other feeder roads miloso ma part of this road Okay. ma will help japur mar niang' bro konyo japur kendo mar bando gi jopur moko kendo bro konyo jomodak e gweng' gi communication. Koro miyo mae ok en siasa kende, mae is important. Number 3, awacho kendo chako chomo mana Migori, odhi Mabera market kucho, odhi Uriri, Commission of Level 3 Austro, iluongo ni piny owacho korka ka ng'ane ka wi mowacho ni nochilo Baecha iluongo ni Mark Nyamita, piny owacho neno ka giyawo osiptandno. Bas kendo transmission line mar Sondu Homabay Awendo transmission line, kendo ESP market ma Kobondo, bas Usenge Paya be ne oyaw. Magi are very very important. Then Soribe president no there. Trevor, magi are not idle projects. Of course, sias kane president of the kuonde gieki to nogo siasa. Nogo siasa mowacho ni jomosebedo ka wacho one time mayanyo sirikal. Ok ng'e ni sirikal invest e projects mang'eny. Projects one kaka jo Nyanza support wa kata sir mwamiyo president en nikech waneno affordable housing matimore. Waneno ka president osetimo madongo. In president mane mosendiko jopuonj 76,000 in a span of 3 years. 76,000 teachers osendiki. Udi moseger kende nyaka sani mosedhi mbele 260,000 units mag affordable housing. To kwa ng'iyo maber, affordable housing te kende, ka wang'iyo Nyanza kende, oket 45 billion weche mag udi geko. It's a lot of investment. Okay. In a single county ka Kisumu County, koket 45 billion mag development. Okumbi unyalo neoni president ni means well. Siaya no ne. Homabay gi Siaya. You will keep the bridge mane president or launch. It only there's a deliberate intention mar president mondo olos gini olok ngima mar Nyanza or the Nyanza region. Mama ok en mana dwaro mar ombulu mar higa mar 2027. Kikengi ngani Siaya wan gi Ukwala, Bondo gi Yala. Homabay wan gi Homabay town, Oyugi, Simbita, maga affordable house gi Rangwe. Migori wan gi Mabera, wan gi Keancha, Awendo, Rongo. Mago nitie affordable housing. Surely, inanoka in our region kende 50,000. We're 260 around the country. 50,000 markets. Siaya, Wangi market Siaya, Bondo, Ugunja, Kisumu, Idhigar, Kibuye, Ahero Bidhigar, Katito Bidhigar. Okay. Mago markets Bidhigar, Katito Be. Homabay, Wangi Kindu Bay market, Ndiwa, Gimbeta. Migori Wangi Keancha, Gawendo, Girongo. Mago markets Bidhigar. To bus into students hostels be. In the pipeline. All right. KMTC, Maseno University, and TVCs. In any the pumping of pesa in this region, Emomeo one support Mad President Ruto. Nikechokana gimiti matima iti matima nikoro ni iwacho 2-term. Maonge gimomiyo wacho 2-term gi gimomiyo support mi wacho ni kuro wadonje ne wach mar NDC uni dhi bedo nang'o nikech NDC ni ntiere pogruok team moting'o James Orengo, Sifuna, Caleb Amisi nowacho ni gimbe gidhi bedo gi NDC margi. Babu Owino mopogore gi maruni, NDC maru dhi bedo nang'o?
Kisomo Article 723, the National Delegates Convention made the team ne. And ma ingeni NDC luongo ga normally mondo ong'ad paro kata ong'ad weche e weche mag rito piny gi weche ma party dwa kawo kata dwa timo sana ka jochomo yiero kata ka ji dwa riwore gi jomoko mondo odonje loch kaka ndalo mane ODM donje Azimio gik makamago eko mago nyaka ibed gi National Delegates Convention. To kiluongo convention no ing'eni iluongo ji mang'eny, iluongo delegates same way region, iluongo parliamentary group te, governors, deputy governors, youth league, women league. It's a en gima duong'. Constitution wacho mani okonego kibed ji moloyo 3,000 to ji dhibet mang'eny ji over 2,000 over 2,000 bro be delegates conference. Delegates conference one debate go Friday kata teach beach ibo team unusual okodhi Kasarani kakodhi kacha bang ne odhi Jamhuri grounds off Ngong Road Uteri Jamhuri grounds can be kanyo and mano teacher beach 27th notice constitution wacho ni kapok itimo delegates conference nyaka chiw 21 days notice. Catherine Omanyo, the acting secretary general, nosechiwo notice no. Koro meeting no kata convention no bro dhi mbele on 27th kaka constitution ma ODM wacho. To machielo majagoro ma Sifuna bendo luongo ni. Jolinda wananchi to kang'e stoch gi maber ahinya. Okodhi chapo mara. Hapa ni embo wacho ni en gi convention moro, but mana hapa ni gibro timo at a different venue, okay venue ma Olandi gi Catherine Omanyo niri. Because mine is a specific convention. Number 2, in any framework mar party kata mar ODM or structure mar party wacho jomonego bede delegates conference no okang'eyo ni ginto gin gi framework mane mar parliamentary group ma prodhi kunero kata regional leadership ma prodhi kuno kata governors ma prodhi kuno kata mana youth women league ma prodhi kuno nikech apani all this jomondik gine list nite aeno ka ni linda wananchi ka ukaneka gine linda ground kae ka kwano ni for instance Nash Jonek ni linda ground kae parliamentary group ng'eny gi ni linda ground ka Council of Governors Major ODM in the ground ka branch executive committee members the chairperson of county coordinating committee ngeni okaneka ginyalo meet requirements ma article 722A owacho 722A of the constitution mar ODM wacho as to ninga manyaka bede ma gromb gi nok dhi bagu weyo mora mora. Yom gi no legally okobi meet threshold mar constitution. Okay. And you see ka in loko wacho ni analytic kata ka onge gi msingi kata gi tiende to effect mare bok nya bedo gi tiende. Achiel kuom gimudhi ba ma osebedo ka chapo ODM ka en position mar ariyo jalup jatend piny Kenya.
Nitiere Joho dware kocha cha. Un dware ka koso ma gima pok uwinjoru nikech usewacho ding'eny ni kudhi bedo piny mondo mugo mbaka gi UDA to udhi bedo piny kaka joma romre. Kendo moko jo ODM moko kaka Chair Lady to osewacho ni mano udhi dwaro dhiang', udhi bari diere. Ng'ato koni gi koni to lemo matin mogik mudhi dwaro en mar jalup jatend piny Kenya. Ma be ka muchungi kaka jo ODM. Well, then otapani en dhiang' ma onego nyuole 2027 okidwa negi kapok ochopo. Lakini ang'e maber ni sani gima delegates conference or convention dhi timo en mondo oyawne jakom o party leader Oburu Oginga mondo chak wuoyo gi President Ruto e yo ma bro define kata bro wacho kaka yiero ma 2027 kaka sirkal ibro yiere 2027. To ing'e maber Trevor ni nitiere political parties moko be to nitiere kendo jomoko ma be bro chung 2027. Ok en mana ODM gi UDA kende, nitiere parties moko kaka Ford Kenya, nitiere parties moko kaka PA mantie Kosia manigi MPs moko, Amani to injo se join UDA. Koro parties moko manoko ntie MDG be maneno ka ntiere Nyanza gi Ochieng David MP. Apani okapar ni NDC mar ODM nyalo wacho kaka parties moko winjore gi UDA. NDC nyalo mana wacho kaka UDA ODM winjore gi UDA. Koro kake bolo sirikal kata gimi bro bar dier no be bro mana bet ka ODM oyudo kombe mang'eny manyalo miyo koro bedo gi strength mar baro sirikal e diere. Dawach kama Trevor, ka apuro kodi puodho barwa nyiso ni akelo tinga tin gi puodho to apure nus takomo kora tikomo kodi. Koro wapure nus bar to wabar. Nyaka beni wan gi teko maromre ma contribute maromre. Kadiponi wawinjore ni wapuro puodho bar to kikelo tinga okikelo kodhi onge gimikelo kelo mafuta to puodho nok nyapurore. In other words, ka ODM winjore gi UDA ni ipogo sirikal kendo mano to tieg milongo ni pre-election coalition. En coalition muloso chon. Coalition nyada agree ni kuonde moko iwene ODM, kuonde moko iwene UDA, chunge candidates. So na winjo ka Juneto wacho ni bedo mana parties ariyo unyayi ni okay, ODM gu UDA nyaran candidates kai. Lakini gima duong' en ni tubro lo kombe mage. Wami example kogik. Ka ODM olo kombe matin to konya bedo gi equal share sirikal gi UDA. Wawinjore kanyo. Nyaka iwach mana ni pogo sirikal nus ka i contribute nus mag jochung' moloyo. Mako yombo jo ODM mako yombi ka uketo jomoko moyombi to kubedo gi MPs golou to kinya chung' na dwaro nus na cha. Winjo gima wacho kanyo. Winjo kama kelo kanyo. In other words, makata winjiro ka pok odhi yiero ni onge tiende. Nikech ka mano gima pok ung'eyo no dhi yombo kata kodhi yombo. Mano pok awacho. Gima duong' mogik Trevor en ndiko jokura gikawa ID kendo gindikre mano mokwongo. Wach man ndiko kadi mitimoni mondo ubed ni unyalo go kura mang'eny, ukel kura mang'eny on the table.
mondo bed ni uye nya yudo MCs mang'eny gi MPs mang'eny gi governors mang'eny. Ojende ne wacho ni ndiko kadi no en chenro mar golo jatend piny Kenya William Ruto oko e kom. Ndiko kadi en ni jodoro ndiko kadi kuma ntiere e Nyanza en ni nwandikre uru wayud ID wa register to go kura mar duogo Ruto e telo. Ugo kura mar yudo seats mang'eny Nyanza e ODM nero. Ugo kura, but as a political party also, we make sure ni un gi joma otegno mabro loyo, mabibro yier. Ma ok ni ka parties mokelo jogi to koro bro loyo jogi kata jo independent. Ka for instance Trevor, ODM obukore to dhi onywando otimo nomination marach. Just an example. Kata umiyo ji tickets to jomoko e parties moko yombogi. Koro uonge ji. Ere kaka udhinso UDA ni wapogo dhiang' e diere. Kuonge dhiang' mane to dhiang' mar gi te. How do you pogo then? So wanya yudore position moro matek ka ok wakao jomotegno emochung' e positions mopogore opogore. Kendo nyalo buogo kabisa. Wanyalo bet ni ka olojo wa kura to ka wadhi kucho ni koro yiero rumo to koro wabet gi UDA to kwang'yo gi mwan ge tao to tin makata dho ok nyaka da wacho weche mag baro dhok ge ke diere. Kech ionge kana luma dhiang' nyalo chamo. Ibare diere nade to ungi pogro. Ok jo UDA ng'e maber ni e siasa kae ichung' mana gi gima in go. Sirikal be manyo mana coalition partner motegno mabiro defend e bunge, mabiro ensure ni president okoyudo vote of no confidence. Mobiro bedo gi joma ng'eny machung' kode. Ka in gi ji adek, ere tiende mondo ariwra kodi. Ka in gi ji 4, ere kaka inya wacho na bari sirikal nus to nitie ng'ama nigi ji 25 kata ji 70. I hope no winjore kanyo. Gimi wacho ni tuta ahinya, momiyo iwacho na samoro ni ka ODM ok otiyo kaka onego bed ni gitiyo to kata mana mbaka inyalo go gi jo DCP. Ka wacho ni kocha ema koro kombe wuoke mang'eny to koni kombe onge. That is the truth. Mani adiera man kende. Kiwacho adiera man duk. Mani adiera. Ka wagaga kuoka to kwa yudo jomoyier gi party wa to we have no value. Politically, en ga numbers ok enera. En ang'o ma in go. To maduong' iwacho weche mag deputy president. Weche mag wach mag deputy president en baka magomit ndi. En baka maber ndi nikech bedo deputy president gi maber. Lakini we anyisi deputy president no nitie positions madongo moloye. Position mambadi ntiere ma finance minister nigi teko molo deputy president. Mane position magao pesa. Position mar interior mar Murkomen duong' moloyo position mar deputy president. In fact, kata mana position ma Raymond Omolo wuodo mabe Kanyipiro old en position maduong' matamre gi nono. Kech en position mantie gi power mar distribute kata allocate resources. En position mantiere pesa minya tigo ma support projects te e Kenya ka. An deputy president gima ok dagombi nikech en gima tin ne positions moko ma waneno mag ministers giki. Position mado yuago moko nego lose en position ma Mbadi. Mbadi kamine no Mbadi ling'no. Ano position ma very significant. Ni maduong' mogik. Position mar interior kata mar Raymond Omolo iko yuagi mondo lose. Ano position ma fa. To kata position mar power ni mar energy ma Wandai intieni. And position ma Raila must have chosen very, very carefully.
ok en position moko matindo mag minister mag tugo mag nyithindo mag ke youth gi children mago to very significant. Position maduong' kendo mar blue economy ma jo nigo and very powerful. Ji mang'eny ok ong'e mano. And a very, very influential position. Koro an gik ma ji wachogi dine ka idhi e telo gimonego wamany as a community maduong' en positions manyalo ng'iyo ni jowa odonje leadership mag parastatals, CEOs mag KenGen, CEO mag Ketraco, CEO mag Kenya Sugar Board, mag positions maloko piny nikech molo jalup jatend piny modwaro mago ketho sa nikech state corporations gi ema nigi resources. CEO mar Roads Board, CEO mar Kera kata chairman mar Kera, CEO mar Kena kata chairman mar Kena, CEO mar Kera National Store kata magi gik manyalo loko piny. Moko mang'eny geki mago story. Political leadership gi influence nikech imanyo kama inyalo ndike nyithiwa, kama inyalo logo piny, kama inyalo change go things. Bas anda weni ka giwacho ni interior tina mor kabisa ni interior, but kiwacho vice president manto manasa na nikech number 2 ka president ni kodu no wacho no support president kenen ngatwa. How do you want to be deputy president? The president one go. President is a member of ODM, my chairperson. He's in UDA to another member of ODM. So ka en with that background, no wacho no dwaro you deputy president. You want to be president. So the other position my deputy president no. When you Central Kenya no bedgo, when you Kindiki, bedgo bedo the Gombe, there's no problem because then we mind key things around Kairi, manyalo ma structure presidency. All right. We would look like your magnanimous yet wangeni wakao gikma prokonyo as a community. Chiro CS mar agriculture for instance. Chul jopur te lock ka gimo timore. In corporates ma deal gi agriculture. Tikete jowu as you. What more do you want? You'll change the country. Erokamano. Professor koro mawango mano Professor Tom Ojienda Senator ma Kisumu koko kodo mbaka gi limbe mar jatend piny Kenya gi NDC mabiro bro keto wango mondo ne weche mosebedo ka timore. Wacho ni gini ok en mar siasa kende, en mar dongruok bende to nitiere kombe madongo manyalo laro moloyo kom mar jalup jatend piny Kenya. Obro neno kaka weche bro bedo mbele ka. Mane kama weche chenro mar duol kidieny mar ariyo kama goyo mbaka Professor Tom Ojienda Senator ma Kisumu. An kaka pile nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach ndendo nobija tae anyakwar guok ocha pesa bati dadi kun ema biro sadek ang'ino nena sani biro sadek